warito mano mar neno uniform manyien mano mar obila ma bende jatend piny William Ruto biro bedo ka yango nikech ang'ini higa mar 2018 obila bende noloknegi uniform. Giwach mintiere godo mogik mane boda kariyo. Yena monda wach ni anadwaro ni monda riu paro gi jotendwa mag ODM. Nimar for you to be able to correct a system kata mana mondo I fight to it's important mondo imbe ibede to be able to do what is right and also mondine through the lens magineno godo gik moko. Tadiri makende en ni wan okwanyal wuok sani e sirikal. Wasebedo oko e koyo for way too long. To wach mar ni wan wadwaro ni mondo wabedi e iye kae but wagore wakendwa ni be mano nyaka gima wawe. Mondo wawuoge wach mar apathy mondo wa avoid konyo jatendwa ma Ker William Ruto en ni wan kaka jotelo nyaka wamany kaka wakelo kwe within ourselves. Wadwaro ni mondo bero bine jowa. To seche ma wadwaro ni bero bine jowa ni ka waketo ni wan wago koko maloyo jok mantiere oko kachacha. Adieri bero luoro koko. Wabed ni wan jok ma jombola. Waseneno gik matimore amongst ourselves. Seche ma wagore koni endi wantiere jomoko ntiere Linda Wananchi, jomoko ntiere Linda Kiang'owa, wantiere ODM kae. To wan jokanyono, wan jokumoro achiel. It means wakeyo kata mana pach jopiny monego beni wariwo mondo wakony godo mondo wateg our strength in building and also trying to bring gik moko together. Wadwaro ni mondo wariwre gi jateloni. To jowagi be wariwo gi mondo gikonywa goyo lweny ni. Nikech lweny ni wanyale mana gi numbers. To seche ma wan koro waketo ni wadwaro gore gi jowetewa maka ng'ato biro in your territory to iketo ji koro gele kode makata gima paro mokelo no ok nyalore. Aparo ni we are doing ourselves a big disservice. Wariwre uru kaka jokaluo, wariwre uru kaka onagi mondo kata mana jatelo ma wadwaro bedo godo ni en bende oneni magi jok moko mantiere gi paro maliw. Aparo ni seche moko be watimo rach ni wan wawegi. Kendo wamiyo jok mantiere ma watemo riwrego gi be chayowa. Gichayowa nikech in sani endi koro awuona ni koro kaka Masara odwaro governor. Masara mano governor na ma dala kucho Migori. Odwaro governor. Ochilo dwaro. To iyudo ka gin gi gwarruok makata koro people don't see value margi. Ber kopo ni wawuoyo to wawuoyo kaka jogewa gi ere tije ma wadwa kelo negi. Ere gik madwa timone jo Migori County as a whole. Not just Kisumu, not just Suna West. And I think he's done a lot ne jo Migori. But anawacha mana ni kati manake wacho ni kaka kati ekono. Wayiere uru ni mondo wayud ber nyaka wariwre together mondo wakel peace amongst ourselves. Erokamana inya 30 seconds. Nyerere Pradek. Giwach ni mogik Sophie.